county. Okay. An gi penjo achiel japuonj ni samane Uhuru Kenyatta ni e telo. William Ruto ne en jalup ne adieri koso miriambo. Mana adieri makende. Iparo ni William Ruto ne onge gi nyalo mar ng'iyo kaka nichoko osuru mondo mi kochiwo singo kata kuwuoyo gi jokenya kinde campaign mondo ng'e ni magi ma to nyalo bedo ni rodni odhi bedo madiny gi kacha. Adwa na nyisi ni e piny ma wadake ni especially Africa. Teko mar deputy president gi joma ni ng'e tenya kichop piny igolo kuom president. Chieng' mi kethori gi president teko no orumo makata dhi mana e clerk man treasury to konyisi gima timore. Orumo maonge ng'ama dwa neni be kata thurwa me piny duoka bo timore. Kisekethori gi jatelo mamalo kata jogi kuro luoro kata mosi we mi information mosi kende. Chieng' mane Ruto no kethore gi Uhuru joma tiyo sirikal gi te onge ng'ama idwa winji ni gone sime, onge ng'ama idwa winji ni miye report, onge ng'ama idwa winji ni moso rekode, onge ofis midwa no lim. Ang'e ni ng'eyo ni nyaka ne Uhuru chieng' moro achiel to wach ni Ruto tanga kata mana ofise mag sirikal gi onge mane Ruto dhiye mok mare. Nyaka mare cha be kuro dhiye ne tek. Omiyo giminyalo Ruto ne ni mabor gi sirikal moloyo jatenda Azimio ne chiegni gi sirikal maloyo. Ni nyalo nyisi reports. All right. Weke japuonjo do wede wacho ni migi thuolo.